opposition and mane momiyo ji bedo satisfied kata ka gini opposition. To kiseyie kamano to ang'o momiyo niwuok ODM idonje UDA? An ok awuok e ODM. Nadhi chung' e ODM. Nyocha bok nawuok e ODM kadhi e UDA. Nadhi chung' e ODM. Ka nadhi chung' e ODM, onewa campaign. To the last minute, nowachnwa ni onge nomination. Imiyo direct ticket to James Masani en governor. Mane kaka nawuok e ODM. Ma join gumbo. Mwadhi e chama miluongo ni UDM. To kane antie UDM, to retirement mara nobedo cancelled. Moduoka e tich. The moment my retirement mari obedo cancelled moduoki e tich, it means nikoro IBC ok nyal clear nwach employer mari wacho ni pod in employed. To regulation wacho ni nyaki we tich yaka mi nomination. And therefore naweyo all of them, then adok back to sirkal. Kana adok back to sirkal, okadwa wacho gima notimre Jakom ong'eyo. Erokamano. Ang'o mano timo? Okadwa wacho. Masani kuro kine sirkal mani mtiere? I'm 50-50. Ng'amose riemba malong'o onge, to tich matiyo be onge. Kuri nene dire kanyo? Ana kanyo kakinena ni. Dokineno kan kare.